Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo siem ne joma chano bago ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda michano pedhi e od bura chieng' tich ariyo. Kolose kinde alam e kanisa mar Methodist mantiere Marimanti, Kindiki okone twak mar paro mar chikno biro tim e od bura kendo ng'at mabiro gi chandruok kokalo winjore odhi omak bura e doho. Owacho ni sirikal ok bi yie ng'anyo moro amora e pacho ka manyalo rocho kwe kata ketho mwandu mag jopiny. Kindiki oluwo ni kata obedo ni chike ma pacho ka oyiene jo-Kenya bago ng'anyo, chike nyaka luw maneno ni onge mwandu mokethore kata rem ja-Kenya mochwer. Hatutakubali ati kwa sababu hutaki sheria fulani ati utishe mwananchi kwa kwenda kuleta maandamano, kuvuruga amani, kutatiza uchukuzi wa umma ama kuvunja maduka ya watu. We will not allow it. Ndeni kule bunge mujadiliane, mumalizanie huko kwa bunge. Pale bunge kura ikipigwa, wenye wameshinda washinde, wenye wameshindwa wangojee siku ingine. Ati sasa ulete wakora wakijisingizia ni maandamano waanze kudunga watu visu. Hatutakubali uingie katikati ya jiji ya Nairobi mahali kina mama wanauza mboga nini na kuharibu biashara za watu. Na ile mambo tulikuwa naye Februari, tutachoma nchi na tuko na shida nyingi ambazo lazima tuzitatue tukiwa wa Kenya. Na hata viongozi wa upinzani, unachoma nchi yako ndio sasa uende ukaishi wapi? Kwa bire county ma Nairobi Nyakoro